lo gi tiende adwaro nyisi ni ma Nyawagire ma dhi bedo maliet kaka pas. Odhi bedo maliet. En ang'o ma dhi bedo maliet? We maka kaka inedwa makano sama dwaro nyiso jopiny gima important kama. Ineno ka Nyawagire? Anene. Ng'i ane ka. Nyawagire anyisi ni wang'nie kamoro ni Kisumu. Kisumu ang'owa? Kisumu County ling mos ane ma pod awuoyo. Ling mos. Aling. Ineno kit picha mamenye wang'ini. Ineno kit picha mineno menye wang'ini. To kikela ne. Ni ling mos, ling alinga mos, asetoni. Ineno ma. Aya, ne kuongi chama ne ngomano. Winja ne kit ngomano. Winji. Nyona ne ngomano. Nyawagire awacho ni nyis jopiny kit ngoma midwaro mielo. Wapi addicted? Miel ngoma. Ane wapoda uoro ne ling ngoma. Mano mar ng'a. Miliel ngoma. Anuoyo. Wapi addicted? Iwinjo kit ngomano? Awinjo kit ngoma. Mani iluongo ni Johnny Wuod Ateri. Johnny Wuod Ateri. Iwinjo? Awinjo. Mani iluongo ni Johnny Wuod ang'owa? Johnny Wuod Ateri. Aya wadhi. Ling mos. Kuongi nyon bolelo. We okadwa dhako ma dhoge rokni. Kaka inedwa rokni nano. Akoni podi. Utawala Studio. Akoni podi. Nyapigi masi podi. Wonyalego podi. Jasakwa bondo podi. Simba jaka baba podi. Poko mina tieno poda podi. Sini podi Nyawagire. Podi. Mano podi. Aya. Mani luongo ni Simba jaka baba. Simba jaka ng'owa? Simba jaka baba. Oro ne. Jant mogik. Ma jant ma kori neno kakao gimora mora aketa ng'owa? Piny. Aya, mia. Iluongo ni ma jant ma pek. Aya koro ng'ika. Ng'iya iki Nyawagire iki. Omiyo na yero sheri nyathi ya wasimamana. Omiyo na yero sheri nyathi ya wasimamana. Nathini to mora. Nathini to nega. Nathini yeremba. Onyongo ya suba. Otieko kochupe. Nathini to mora. Mano ne ling mos. Mano ne ang'o? To mano thum. Jopiny anyisi ma iluongo ni Kochupe Boy kata kiero mana muziki marang'ongo from Suberland. Anyisi ni kit ngoma mineno ni wakelo ni no. Ma iluongo ni anyisi ni Mr. Kochupe Boy, the big giant, number 1. Number 2. Number 2. Wan gi Simba jaka baba. Koka number 3 wan gi Johnny Wuod ang'owa? Johnny Wuod Ateri. Anyisi ni ngoma ochwakore kanyo. Iluongo ni Cosmos Club maidore Kisumu. Ka joma dodhi present kanyo madongo. Anyisi ni wan gi Freshers Night kata kiwinjo ka dhume gi dho Kisungu. Iluongo ni Freshers Night madhi bedo gi jo kaka ng'owa? Jo Rotary College. Anyisi ni mamit maratari. Iwinjo ka achako kwano ni nang'o? Achako nigi Mr. Kochupe Boy. Number 1. Number 2 Simba jaka baba. Koko atike gi ng'awa? Johnny Wuod ang'owa? Johnny Wuod Ateri. Nyawagire? To donjo to pesa. Anyisi ni donjo pesa mogore lo. Ogore ang'owa? Pesa mogore lo gi lop tiende. Anyisi ni donjo en mana siling 100 kende. Kakineno lweta siemoni. Donjo en 100 shillings. Kakineno lweta donjo siemoni. Aya, koro Nyawagire. Adwa ni tiek na gi ngomani. Adwa ni watieke gi ngomani. Watieke gi ngomani. Akoni podi. Utawala Studio. Akoni podi. Nyapigi masi podi. Wonyalego podi. Jasakwa bondo podi.
pesa kwa bondo podi, Simba jaka baba podi, poko mina tieno poda podi. Podi. Anyisi ni jopiny ma podi. Kendo poda ngowa. Podi nigi time minyalo manyogo pesa ma siling 100, 100 kende. midhi miel go ngowa. Imiel go Johnny Wuod Ateri. Imiel go Chupi Boy. Pamoja na Simba Jaka Baba. Iluongo nango Cosmos Club.